chemicals. Aparo ni wach makamano bende iselosi. Benta Shells bende naneno ote mari iwacho ni Kenya ka ngima wa nitiere lwet ruoth wacha mokwire left right and center. To thoth jopiny ma bende naneno ote mage giwacho ni giol. Pio giol. Nikech yudo ni sukar mar sumu biro kidhi sto chande olor lakini gionge. Moko bende osechopo nyaka dukni medo piny nyiewo. Nyocho lor gi. No winjo ni wacho ni no winjo ka minister Mateda wacho ni GMO osebiro Mombasa. No nyiso ni niswa na manifest mag miligo pogi miyoga. Pogi nyiso ni GMO go ni kanya sani. Maybe Prof ng'eyo. Ero kama na ya Prof minyalo duoko. Anyalo nyiso Sidi ni concern mare particularly mar patents. Is a genuine concern. Nikech research duto nyaka bed gi ng'at ma own the patent. To anta do wacha diera mara ni kaka an research the organization miluongo ni World Intellectual Property Organization WIPO. King'iyo tinwang'o ka wan jomo patent promoters. Mine is a global patent I have myself. To gi research mineno mwatimo gieki nyaka wabed gi patents go gin mekwa wan bende. Sasa ya ma sirkal chulo golo pesa mar research. Research no belongs to the university and the researcher, and at large kendo bet mar government. Ywak ma wan go kaka jo matimo research en ni government omed pesa mar research mondo wa control our research. Mamano is fine. But koro gimachielo ma bende adwaro wacho ni seche moko kindiko grant proposal minwang'o minyonge mooke of funding organizations maoko bende nitie procedures and ethics. Nitie gimiluongo ni grant agreement ma undiko mabedo signed between you and the donors and the researchers and the university. Kanye makoro lawyers mekwa majokai ng'iyo in the university, for instance, one called very interesting, very experienced lawyers maging'iyo nto ang'o nitie what sections ma protect wa as a country and as a people. Nikech the ownership ma patent is never to the donors unless ni probably ni kambi owacho ni timna research. Mano to samitimo research on behalf of kambi to mano manyiso ni you are a consultant of kambi. So that time mano en research mar kambi. But research mwatimo iluongo ni grants. Grants opogre kod consultancy. A grant en grant ma en okichule en pesa madhi for humanity, philanthropist. Mage gik mwatimo mag research. To one wabende we have to be patriotic enough ma the kind of research mwatimo en makonyo jowakai. Research te mwatimo Kenyatta University and four labs ma Kenya kai. Lab mokwongo manochakore Kenyatta University